Ni rowere mane nie bas mane obedo gi masira e gwenge ma Awasi nyoro kendo weyo ka jopuonjre ariyo wito ngimagi oloso kalero kaka masirano ne otimore. Tipo mano mako achiel kuom joma ne nie basno nyiso kaka ne riembo basno kapok ogore piny. Masira moweyo ka joma moko 32 oyudo hinyruok kendo medo yudo thieth e osiptende mopogore e kaunti ma Kisumu. Yep. Now, on our way to Awasi, where the home of the deceased former chairman of the Students' Union is, one of our buses had a head-on collision with an oncoming saloon car. The vehicle dodged a small car, then lost the control and fell. There were some students on top of the vehicle. There are some that were inside the vehicle. We were waiting for the convoy at Ngere when we received the information that one of our vehicles has rolled. So when we came, we got the information and we had to rush to the hospital.